chike manyalo miyo jogi ng'e kaka ohala nyalo dhi nyime. To joma tindo ka nineno to ang'o mane sie sie mane miyo koro tich ok tire negi nikech ji to iwacho mana kare nikech ji te to dwaro tich. To joma tindo ang'o mane mono gi tiyo ka in ndalo mane in kanyo? Ne en bedo ni gionge gi ng'eyo koso ne bedo ni ok gidwar? No, no, no. Mokwongo, kit somo mosebedo e Kenya kane pok wachako CBC, ne en kit somo mane ji dhi e sikul mondo odhi ondikgi. Ok gidhi e sikul mondo gibed gi ng'eyo kata rieko manya miyo gitiyo gi lwetgi, giloso girgi, gindiko jomamoko. Iwinjo ka ng'ato nyalo wacho nyaka kawuono ni ah, we aring adhi atim masters dipo kayudo promotion. Nyiso ni en ong'eyo ni masters otimo mondo ondike omede gimoro kamotiye. Ok ni mondo we atime masters in agriculture dipo kapuonjora kaka anyalo puro, apuonjo jothurwa kaka wanyalo puro, waloko kit ngima kod dak manie kor gweng'. Mano osekelo nyawo maduong' ne nyithindo kata ojende manyasani. Miyo koro ibiro yudo ka ng'ato nigi degree, osomo pur kod pith, kendo osomo economic agriculture, to obiro en be odiwo, owacho ni an be jokama adiwo. Odiwo to gin gi puodho eka 3, to puodho eka 3 ni osome klas gimonego otimgo, to onene kanyo kae ochako wacho ni an ka ok umiya peng to onge tiende. Peng ber, ahere, to peng nyaka gerwa. Ka wariwore wa jopeng 10, wawach ni bidang' wang'iew eka 5 mar lo, bidang' wapur afuoto miluongo ni watermelon, bidang' wayud ne chiro Nakuru, bidang' wayud ne chiro Lamu, bidang' wayud ne chiro Nairobi. Ing'e ni kipidho gimoro moa e lo, nitie joma biro ome kata mana e tie dhoot. Koro ema duoka awacho ni jomochung' ne weche mag chike mag loso ohala e kor gweng' nyaka chak puonjo jowa matut moloyo. Nyaka gine gini ka thuolo mar puonj, ok mar tich kende. Gipuonjgi ni bede uru gi sako. Sako uni ka useloso, chokuru pesa marom kama. Nye an Lang'ata, kama napuonjo osiepena Okech gini, Jayalo gini, nomera. Ka wabedo gi sako, ma ute ugolo siling 500 5 5 to dhano 90, mano 45,000 e dwe. 45,000 e dwe kichoke e higa achiel, tichoko 540,000. Mano nyalo konyou gimoro. Ma yie kata keto gimoro e aguchuno mondo okonyu. Ting'e nyawo ma wan go kendo, kaluo ing'e ni ok los e sako kata cooperative. Kidhi ichako sako, to kata treasurer ok nyal ng'iyo sati manyien. Ni aai, ne ok ine, ochako bedo machwe gi pesa wa. Ok inyal, kata jaodi ok nyal rwako leso. Ni koro pesa wa koro tiyo ng'iewo go leso. Nyaka wapuonjre ni riwruok wa e tekowa. Onge dongruok mabedo kama onge riwruok. E lemo mar jotend, jolup jotend migepe ma koro dhi mbele sani ni achiel kuom wach mane wuok.